Oimore nyako Ramogi kamora mora maintiere lakini machiegni e chenro mar oimore odiochieng' makawuono tarik 22 dwe mar adek kabende ma odiochieng' ma piny ngima hingo odiochieng' mar pi kabende en gino mondo osechaki ngi e higa mar 1992 kabende wach maduong' en ng'iyo ni oganda oyudo pi maler e yo makare kabende pod neno ne piny Kenya kuom oganda milion 15 oganda maromo milion 15 pod ok yud pi maler kendo maginyalo modho kata maginyalo tiyo godo. Nyakoro kopogore koda mano bende ng'anyo mar lakteche pod dhi nyime kawuono en odiochieng' mar 9. Winjruok ne orem bedo e kind sirikal kod riwruok mar lakteche KMPDU kabende koro sirikal wacho ni ne ok giwinjore kaluwore koda chulo dakteche ma osetiegore mabende dhongere dendo ni interns. Farangane moko kuom weche ma omiyo pek. They don't acknowledge the CBA that they signed. They have seen our 19 issues, but they've offered no response on any of them. They've given us no offer on all those issues. Nakumita must go! Nakumita must go! Lakteche mapacho ka Ramoni jatend migao mar thieth Susan Nakumicha nyaka gwetao. We have closed nearly 500 establishments, either because they are operating contrary to the law on proximity to learning institutions. Piny owacho yango ni kuonde uso math mohew 4,000 matiyo machiegni kod kuonde tiegruok nyaka sani oselor. County government ma Homa Bay oseketo pesa ma ok tin milion 140 kokalo kuom floka ma ward ka ward wadhi kete pi. County ma Homa Bay olando keto tenge milion 140 mar chwalo godo pi e wards duto ma county no e sama piny ngima dhialo odiochieng' mar pi kawuono. Kaka pile nyalo tudori kod namba mar ote machuok ma en 3:6 bende yudowa kanyo e mbui mag oganda wantiere achiel kachiel e Facebook, waidore achiel kachiel e YouTube. Nyalo tudori kodwa bende e mbui mar X kachiel kod Instagram nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Wilson Ochuka. Kawachako ni ng'anyo mar lakteche odonjo odiochienge mar 9 kawuono tok twak e kind riwruog lakteche KMPDU kod jodito mag sirikal manotimre otieno manyoro gore Lwanda. Kaluwore kod jatend jotije piny owacho Felix Koskei, twak nodhi maber ma winjruok obedie mar chugo komiti mondo okony e weche mag medo lakteche osara, mak mana ni winjruok ne ok obetie maber e wi chulo lakteche motieko tiegruok maggi. Lakteche koro dwaro mondo jatend migao mar thieth Susan Nakumicha ogwe tao. Twak e kind lakteche kod jodito mag sirikal manyo bagi otieno manyoro mar temo tieko ng'anyo mar lakteche madhi nyime pacho ka nochako gore Lwanda. Mano ne en romo mar adek e kind sirikal kod riwruok mar lakteche nyaka ne ng'anyo mar lakteche chakra juma mokalo. E ng'anyo ma kawuono mano bagi e boma Nairobi, lakteche koro dwaro mondo jatend migao mar thieth Susan Nakumicha ogwe tao. Nakumicha must go! Nakumicha must go! Nakumicha must go! Kane oloso kod jofwambo, jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche David Jatela wacho ni romo e kindgi kod sirikal pok onyago lemo kaluwore ni sirikal kwedo winjruok mar meto mar osara mano time kind sirikal kod riwruok mar lakteche higa mar 2017. In all those meetings, they don't acknowledge the CBA that they signed. They have seen our 19 issues, but they've offered no response on any of them. They've given us no offer on all those issues. Kosa sirikal kuom gima wacho ni sirikal bogo lakteche, atelo singo ni ng'anyo makamano pod biro dhi nyime nyaka chieng' sirikal winj ywakgi kendo migi duoko makare. If the government want to take 100 days, we'll take 100 days. If the government want to take 200 days, we'll take 200 days. We will not be intimidated. We will not be victimized. We are out to show that they can fire all of us. We have nothing to lose by the chance in the chance that they've given us. Kaluwore kod jatend jotij piny owacho Felix Koskei, romo manyo bagi kind lakteche kod sirikal nogore Lwanda tok winjruok osebedo ewi chudo mar lakteche motieko tiegruok margi. Our friends on the other side, once all the interns the interns to be still called interns, and they want to be paid 206,000 as opposed to other agents who are being paid 25,000, 35,000 maximum. And at the same time, they want government to employ all of them at the same time. We have laid down the challenges that the country has
when it comes to the fiscal situation. And we have confirmed to them that we are going to see how much we can accommodate them and how many in number are we going to uptake them. Magi timore kine ma jotuo sandore kaloni chenro mag thieth e ute thieth mag piny owacho koro chung'. Duol machung' ne kedo ratiro mag oganda dwaro mondo sirikal omi jogo mane olalo obok magi e bwo din magalagala mar Paul Mackenzie obok makamago. Jakom mar KNHCR Roslyn Odede wacho ni jogo mane olemo e kanisa mar Paul Mackenzie ne olalo obok mamigosi kaka upande obok mag somo kod mago mag thieth. Bende gikwayo migawo mar omenda mondo ketenge omenda moromo ne chenro mar yango ringre joma ne owito ngimagi Shakahola. E kinde ma chenro mar chiwo ringre joma ne otho dhi chakore juma manyien. Chris Owino ni kod ler. E report margi, duol mochung' ne kedo ratiro mag oganda pacho kae okwayo migawo mar arita kwe mondo tim duto manyalore mar neno ni jogo duto mane owito bok magi e gwenge mag Shakahola e bwo din ma jadolo magalagala Paul Mackenzie oyudo bok makamago. Tunaomba pia wale watu wenye walikuwa pale Shakahola, wale wako hai, waweze kusaidiwa kupata zile documents zao zenye walichoma ili wasikue watu wenye hawana makaratasi zenye zinatakikana. Jakom KNHCR Roslyn Odede oyango ni jogo mane oriwore kod din magalagala mar Paul Mackenzie ne olal obok magi kaka opande, obok mag somo kod obok mag thieth. Mackenzie na hiyo kanisa yao waliweza kueleza wafuasi wao wachome makaratasi zao kama za halali kama birth certificate, kipande na kibali za shamba zenye walikuwa nazo. So hiyo yote ilitokea. Report makamano yango ni ji maromo 429 ne owito ngimagi e masira ma Shakahola e kinde ma nyithindo maromo 25 bende ne olalo ngimagi. E komachielo, Roslyn Odede okwayo migawo mar omenda mondo ketenge omenda maromo ne migepe makonyo e yango adiera ewi midhiero ma Shakahola kaka obila, okwach kich kaachiel kod migawo mar thieth e okenge matieko timo nonro mapiyo ne ringre jogo mane olalo ngimagi. Upande wa treasury tunaomba iweze kutoa pesa pesa kwa wale watu wanahusika na hii tragedy, especially watu wa gerezani, watu wa probation, watu wa children's care services. Hao wote wanahitaji usaidizi ya pesa ya kutosha kwa sababu hii Shakahola haikujulikana itakuwa wa mwaka huu. Bajeti waliopewa haiku include hii kazi kubwa ya Shakahola. Chenro machiwo ringre jogo mane owito ngimagi Shakahola dhi chakore ayanga chieng' wuok tich juma manyien bang' digni kuom dweche mathoth kaluwore kod nok mar omenda kaachiel kod kethruok mag ringrego. How many families have been reunited with their families? We will tell from Monday. The process starts on Monday of people coming to collect their kin, and it's at that point we'll be able to gauge how many families will eventually be reunited, and then we'll be able to tell what the next steps are. We continue to monitor these steps, so we will be there as these happen. Chris Owino, RamogiTV, Nairobi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki okoni wach tiyo gi kuong' machiko kopuodho kod yedhe mawilo paro en gido mar arita kwe mapacho ka wacho ni sirikal koro ni kod chenro mar biro tero jogo ma kuong' osedonjo e rembgi e kuonde ma inyalo timnegi hocho mar mondo mi githegre kod kuong'. Kaka jafamo mar kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, Kindiki ne okone jogo manyuoyo kong'o kendo uso kuong' machiko kopuodho sirikal biro kedogo mana ka gikedo kod jonjore e pacho ka. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne otero lweny mar kedo kod kuong' machiko kopuodho e kaunti ma Embu kama ne obage romo gi jotend arita kwe kaunti no ka oyango ni lweny mar kedo kod kuong' moko magalagala machiko kopuodho koro gibiro kawo kaka gino mar rocho arita mapacho ka omedo ni migawo mar no biro dhi nyime gitimo akwedha mar koloko kuong' maricho go eko e tung' Kenya mangima. This matter is no longer a social issue, it's not an economic issue, it's a national security matter. And this is not a temporary operation for months or for a year or for two. We will do it forever as long as the problem exists.
Kindiki wacho ni tiyo kod kuong' machiko kopuodho kod yedhe moko ma wilo paro osehinyo rowere mathoth e pacho ka kendo ketho familia mang'eny kendo en lweny masani koro gidhigo nyime tung Kenya mangima ka okoni jogo matimo ohalano gibiro kedogo mana kaka gikedo kod jonjore e pacho ka. Ni vita dhidi ya pombe haramu, mihadarati na madawa ya kulevya ambao imethuru idadi kubwa ya vijana, watoto wetu na watu wazima ambao wanapoteza maisha yao, wengine wanakufa, wengine wamekuwa waathiriwa, wamekuwa waraibu, na kila siku hakuna kazi wanafanya, hawasaidii familia zao, hawana majukumu yoyote ya kijamii ama ya kiuchumi, na kwa hivyo tumeona janga hili ni janga kubwa kwa usalama wa taifa letu, na lazima tuangamize janga hili. Wale ambao wanauza madawa ya kulevya, pombe haramu na mihadarati, tumetangaza ya kwamba lazima wakome hiyo biashara. Tutawakomesha. Nyaka ni migao mar arita e pacho ka chaka pedha ni kunde math moko lure kod chike. Kunde math maromo 4,800 mantie machiegni kod kunde tiegruok oselor e pacho ka kunde ma iuse kuong' maonge lesen maromo 9,500 bende oselor. Omedo ni kunde nyuoyo kuong' machiko kopuodho maromo 12 bende osekethi apedhano. Kindiki wacho ni kunde ma inyuoyo kuong' machiko kopuodho e pacho ka bende lesen magi pod ibiro chungi e kinde ma migaono dhi nyime konono kunde ma inyuoyo kuong' e pacho ka. Across the country, we have been able to shut down and destroy 12 distilleries that were operating outside the law and that were manufacturing dangerous drinks across the country. 12 illegal and illegally operating distilleries have been shut down and their capacity to produce has been disabled. Across the country also in the 47 counties so far since this operation began on 7th of March this year, we have been able also to shut down 4,800 premises that have been selling alcohol. They had been licensed by the various county governments, but the licenses have been revoked because those premises were operating within the prohibited proximity to basic learning institutions. And going forward, no license of whatever type will have any validity in the territory of Kenya if it is within 300 meters to a basic learning institution. Alia Beach, RamogiTV, Homa Bay. Riwruok mar Azimio la Umoja medo seyo mokalo piny owacho kuom medo suru piny maru maogi dew midhiero ma jo Kenya kalo. Kane giloso e kaunti ma Kisii gi jofwamb weche jatend Wiper Kalonzo Musyoka gi nyawadgi mar DAP-K Eugene Wamalwa owuoro gimomiyo piny Kenya kuma piny Kenya ochomo kaluwore kod ng'anyo mar lakteche ma koro hinyo jopiny. Sechego bende ne gihum nono kod weche mibadhi kaachiel kod weche mag mbolea ma ok opuodhi ma ok nyal konyo jopur. We have to caution our fellow citizens against the excesses of this Kenya Kwanza regime. Determined, and they look so determined. We even see the headline news is that trying to have a plan for raising 16 trillion by adding more taxes. First of all, they are beginning, the KRA people are saying now from the 19th of March, leo tarehe ngapi? Kwanza 3 days, and they are giving only a lead time. Unapatiwa 9 days to comply. Employer ana remit 1.5% na kila mtu 1.5%. Yani ni mupende musipende kind of mentality. This is something that we must ask ourselves. Where did the rain start beating us? In agriculture, we have been told of the success of the subsidized fertilizer. But what we have not been told, that part of that subsidized fertilizer was a donation from Russia. So there's been lack of full disclosure. Indeed. And that up to now has not been revealed. How much is received from Russia,
who are the beneficiaries. And now we're hearing of fertilizer that is substandard. This is not a rumor. KEBS, we are going to fight to clean Kenya of this Kenya Kwanza mess. Jopinyo kwa mondo pidh yien kaka yorno mar ywayo pi e kinde ni ma lokruok mar kor lwasi fute pacho ka kendo kelo midhiero modhuro e alwora gino makelo nok mar pi. Magi ne owache boma Kisumu kinde nyasi mar ringo odiochieng' pi mane nyasi no dhi nyime counties mopogore pacho ka. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. E kaunti ma Kisumu, nyasi mar ringo odiochieng' pi e piny mangima ne obagi gwenge ma Maseno e senta mar kar tiegruok weche pur e sub county ma Kisumu West kotele kod jalup gavana Matthew Zowili kod jatend migawo mar weche pi Marilyn Agua e kind jotelo mamoko. How beautiful are the water bodies? Kolure kod thorwach mar nyasi mar ringo odiochieng' pi kawuono madhongere en Water for Peace matiende ni pi mar kwe. Kaunti ma Kisumu oyango ni gidwa mondo ginyadak makare e kindgi kod kaunti ma Vihiga magigoyo godo tong' mabende e mathothne gigolo e pi ma ikeyo e gwenge ma Maseno kod alworane. Maseno falls in Kisumu County, and that transboundary issue is a challenge. So hence we brought this World Water Day today in Maseno, just to embrace that coherence and also embrace the sisterhood and the brotherhood that they've been having together. Kaluwore gi thoro mar wach kawuono, wanya kwe kamoro amora ma wantie, ok e Maseno kende, kamoro amora, kwe e kindwa gi jowetewa, kwe e kindwa gi joma wadago machiegni. Bende e gimedo ni gidhi neno ni gitiyo kanyakla kod tend kaunti ma Vihiga mar neno ni atamalo mar yudo pi mikeyo kowuok kono odhi malo mondo jodak mawuok e alworano oyud pi maler kaka owinjore kendo e yor kwe. We were considering entering into a partnership, which last week we had a meeting with the Vihiga County, the Ministry of Water and Environment, so that they sell for us bulk water, then we supply to the people of Maseno. It is important the brooks forest we restore it so that we have a sustainable future. Gikwayo jopiny ahinya to ma Kisumu mogoyo tong' kod Vihiga mondo pidh yien kaka yorno mar kedo kod lokruok mar futo mar kor lwasi makelo midhiero mar nok mar pi. Anakwa jite mag Kisumu County wapidhuru yien. To kwatiyo gi pi, wati gi pi e yo maler kik wabed gi a lot of wastage. To e kaunti ma Homa Bay, nyasino ne obagi skul primar ma Magare e kar chung' od bura ma Homa Bay town. Jatend migawo mar pi e kaunti no Laktar Joash Allo osiemo wang' jopiny ka okoni wach kwalo kod ketho gige pi e obadho maduong' matiro chenro mar chwalo ne jopiny pi maler e kor gwengego. Wach mane osir kod MCA Makono Samuel Obwana. Pi en gima duong', to Homa Bay chandruok ma wan go ne ka wasemiyo pi to kuritgi. Sani awinjo kinyisowa pige moko manyokethore. Kendo ne wakwayo the CC water ni kuyie to ka gimoro nyalo riwo machiegni to pare Homa Bay West Ward. Ewi manalo ne oyango ni higani giseketo budget maromo siling milion 140 kowuok e floka ma idhi ke godo pi e ward te 40 mayudore kaunti ma Homa Bay. Sirikal mar county government ma Homa Bay oseketo pesa ma ok tin milion 140 kokalo kuom floka ma ward ka ward wadhi kete pi. Wakunyo pi to waketo sola ma ok ni jopiny chulo stima kata kiny tamogi. Together we must protect water. Millicent Adhiambo, RamogiTV. Kapod wantiere weche mag pi ne piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod chenro mar kunyo pi ondamo ma ok bor ne mita 500 kawuok dala ka dala e gwenge mag Reserve e kaunti no kaka yo mar neno ni oganda bedo kod yote yudo pi. Ma biro e kinde ma pod oganda mathoth to ahinya gwenge mag Reserve pod wuotho mabor ka gimanyo pi. Jojuma miyowa mathoth. Pi en ngima. Oganda mathoth mawuok e gwengego makoro kuonde yudo pi koro nok wuotho ndawa mabor kamanyo pi. E gwenge mathoth e sub county no Manyatike ma oting'o Lasi kama ne obage nyasi no mar odiochieng' mar pi mangima
e kaunti ma Migori pod mine kaachiel kod chuo wuotho ndamo mabor kamanyo pi magitiyogo e mier kaachiel kod magimiyo jamni. Kwani mondo piggo okenwa e kuonde mwanyalo tuomogie e yo makare, nikech piny mwelo koma okete jomoko ok nyal gi kono. Agombo mana ni ka pesa nyalo yudore to ket better more allocation e pi. Gisani wang'e ni budget yenyewe ni constraints mang'eny nikech demand ni malo gi other sectors also. Sida mwasebedogo en mar pi. Inde wariwo wan gi yawa achiel moriwowa gi dhok tema inde wamodho. Moko kuom mine bende chiewo mondo eka giyud pi ka jamni koro pok oduwo e kuonde yewni ma pi koro yudore. Nyamachi skul koro en mita mabor mondo ichop koni kwaome samoro iting'e kama nyathini e ng'eyi chia irite dala idwa dhi miyo modhi. Kata insani giki nwang' ka oro rieny kama mabete mancha wachiko be koro pige rumo onge koro ang' wana modha gi dhok. Wata mondo bed gi yewni mondo weni dhok kasto wabed gi boreholes ma waneno ka county government wa Migori ta mondo kendo machiegni. Jodego mag Nyatike kaka mano moro lasi e subkondo ma Nyatike kata kamano wacho ni geno koro nitiere e bwo chenrono mochak kod piny owacho mar kaunti ma Migori mar chwalo pi e gwenge mag reserve. Koro nyaka sechegi wadwoko ne president mar kaunti erokamano kanyo omiyowa pi maler mar modho. Koro sani odwa yawe ayanga mondo chak tich. Wayudo pi olasi center nitiere pi yawo sani bende okunywa pi maler mwabro modho. Koro bernwa nikech wadwa modho pi maler. Nitiere borehole ma osebedo drilled ka next to the Olasi Dam. So borehole ni dhi keyo pi e area ma Kaler kae. Odhi medo support pi ma itero Olasi Secondary School, obo serve Olasi Primary School, obo serve the dispensary. Jatend migawono mar pi e kaunti ma Migori Christopher Osana wach ni gintiere kod chenro mar neno ni oganda duto koro bedo kod yot e yudo pi maler. Ne sirikal mar Dr. Chila Yako e gima noketo mare mar tich ne jopiny e yor pi, owacho ni e gwenge kaka ma wantie ni onge miyo kata ng'ato madhi wuotho ne dhi manyo pi, obed pi mimodho, pi mitiyo godo mimiyo jamni, ok iwuoth mokalo mita 500 kapok ichopo e pi. Omiyo ka wadhi mbele kumiyo wa higni 3 modonge to gwenge gi te kilomita mita 500 ine pi. E taonde ot ka ot nitiere fereji mar pi, mane kuma watiyo kwa chiko. Seloso yawo molasi ni obedo renovated koro sano obedo tiyo maber ji yudo pi makare. Waloso yawo moro kendo Nyamache ma sani nigi pi ma ji nyalo tiyo godo. Waloso yawo ma Sagenya ma nigi pi. Waloso yawo bende Ochuna. Migawo mar pi e kaunti ma Migori yango ni gisemedo keyo pi ka owuok e atamalo 44 e higa mar 2022 nyaka atamalo 54 e higani. Juma Ramogi TV Migori. Erokamano ahinya Juma, kendo kaluwore kod mano wadwa bedo kod twak ewi wach mar odiochieng' mar pi kabende wadhi menyo kaunti no ma Homa Bay. Wantiere kod wendo e studio ma Kisumu mano Eric Omolo ma en jakom komiti mar pi Homa Bay. Bende mana kaka nawacho chenro mar dhialo odiochieng' mar pi nochakore gi higa mar 1993 kabende lek maduong' en ni oganda duto oyudo pi maler. To ma erien kaluwore ni e piny mangima oganda matara maromo bilion 2.2 onge koda ok nyal yudo pi maler. Ka wang'iyo Kenya kaeri kuom oganda milion 54, oganda maromo milion 15 ok nyal yudo pigno. Wadwaro ng'ani to kaunti ma Homa Bay dhi nade to odiochieng' ma kawuono mar rango weche mag pi. En ang'o ma bende koro kaunti no timo kaluwore ni pen chike manyien nopogo ting' e migawo mar pi ka sirikal mamalo koro chung' ne weche mag kuonde ma pi wuoke. Kata kamano chenro duto mag pi kod pogo pi owene kaunti ka kaunti. Wadhi achiel kachiel e kaunti wa ma Kisumu e studio mantiere kaunti ma Kisumu kama bende Eric Omolo ma en wendo wa mar odhiambo ma kawuono rito wane twak mar ng'eyo ni to odiochieng' ma kawuono ka ehingo odiochieng' mar pi. Eric, mana ka inyalo winja oimore kendo machiegni e studio wa ka mar Ramogi TV. Mokwongo abiro mana penji mana same wacho nyingi to inyalo mana lero ni to odiochieng' ma kawuono ang'o kata pogruok mane kaunti no ma Homa Bay ne otimo mar neno ni pi maler itemo mondo mi ochop ne ng'ato ka ng'ato e kaunti no machiegni. Silos Okinda,
agono erokamano kuom miyowa thuolo kawuono kwa paro chieng'no mar World Water Day ma bende nochak higa mar 1993 mane jo UN General Assembly nowacho ni chakre chieng'no 2 dwe mar adek higa ka higa wa celebrate kata waparo World Water Day, chieng'no mar pi. Koro agombo nawach ni an awuok Homa Bay Eastward, I represent jo Homa Bay Eastward kaka MCA margi, kendo ane jakom mar pi e committee mar Water e Assembly ma Homa Bay. Ka dawacho gino chenro no ma county government mar Homa Bay osekawo en ni wasetemo ni ward ka ward nyaka wayud pi achiel, kendo waseallocate pesa maromo $140,000 mano mwamiyo ward ka ward mondo mi wakel pi. Kendo sirikal mar county government Homa Bay osebedo gi tudruok kod jogo maketo mwandu kaka dunia mawuok Netherlands, kendo iyudo ni countries moko mawuok bende Scandinavia kaka Sweden nitiere partnership with county government mondo mi wa supply kata wake pi ne kor gwenge mondo mi shida mar pi momako piny ngimane kik iny jowa nikech pi en ngima. Erokamano ahinya Eric Omolo, mano en gima ber kendo inyalo mana leronwa ni to nyaka sani higa achiel gi wiye mabende usebede e apisi. Pige gin kuonde magi mag pi ma uketo yawo, uketo freji, umiyo ji tangi, gin chenro mage mabende county ma Homa Bay koro timo mar neno ni pi ochopo ne oganda mathoth? Pige ma waketo gin nitiere miywayo migolo e aoche tithiedho tikeyo ne jopiny, to mabende notimore e higa financial year mokalo en ni wakunjo negi kisima to gero negi fereji ma ginyalo tiyogo pi migoyo koda sola. Koro magi watimo e ward ka ward mondo mi jowo yud pi. Koro nitiere miywayo mawuok e aora to gi mikeyo, kasto bende nitiere treatment mitimo negi mondo mi gichop ne oganda wa ka giler kendo inyalo ti kodgi maonge gi midhiero moro amora ma ginyalo kelo ne oganda wa. Koro sani wasetemo ma county government osetimo pige 59 moserumo, to ne iyudo ka target ne en 40 to ne gitemo magi exceed magichopo 59. Koro 59 gi wan gi hope ni wabiro timo kendo mang'eny kaluwore gi jogo moseketo machiegni kaka jokan mwandu kata partners mondo mi gikony bende county government choro kendo tieko midhiero mar koso pini. Erokamano ahinya Eric, bende kaka county manitiere kod kar pi maduong' mano nam Lolwe kanyo, inyalo mana nyiso ni to en achiedh nade kata kopogore koda county ma Homa Bay, county ma Kisumu, county ma Mombasa, iyudo ka nitiere kuonde mag pi madongo. En achiedh nade mane maduong' ma sirikal ni godo e neno ni pi mawuok e nam olos e yo makare mondo mi ochop e miere mondo ji oti godo? Erokamano, iyudo ni Homa Bay County chiegni nigi 80% hata malo 80 mar nam mar Lake Victoria. Tiyudo ni pok oti kode maber mondo mi jowa oyude e kor gwenge kamoro amora. Challenge maduong' mabedo ni pesa manyalo keyo pigni e matin. Iyudo ka thoth pesa manyudore ok nyal timo kata keyo pi moromo kaluwore gi dwaro mabedo nikech pi mawuok e nam ok dikawa kawa tigoye ni ji kamano. Nyiso ni nyaka gerne gi gigo madwarore mondo mi timnegi ithiedhgi maber, kasto keto pipes moromo tikeyo gi ne jopiny. Koro challenge maduong' ni pesa mantiere ma samoro bende yudore kaya malo e matin. Emomiyo gino dwaro ni need bedo mondo mi jowa otudre gi jogo manyalo konyowa timo keyruok mar keyo pi ailani. Erokamano, bende nawinjo ni achiedh nade mane nawinjo kinde moko kanyo ni thothne ka sirikal osekelo ne oganda pi. Iwacho ni sirikal mar county ma Homa Bay oseketo kuonde pi 59. Wach maduong' en kaka irito kar pigni kaluwore ni sirikal biro e kinde moko to lokore. Sama usemiyo pi e gweng', ere kaka uneno ni pigno oriti mar mondo mi kik okethre kendo ti kode kuom thuolo malach? Erokamano, achiel kuom yorego mag rito pigegi ni sama pok otime cha itimo gimoro ni public participation. Ikawo pach oganda, kosekawo pach oganda ma giseyiere ni kae kamoro ni wakunye pi, tiyudo ka ikawogi to giyiero committee. Committee ni tije maduong' ni tegogi kaka gibiro rito pigni, nikech pi inyalo timo kata pige 100 to ka onge arita maber
to gikethore. Koro nitiere chenro mar timo mano. Kasto sani bende mbelewa wan gi chik mar pi kod ler ma nitiere mbele assembly sani ma dhi keto structure ni to ere kaka bende wanyalo rito pi ma wan godo moselosi, to kata kuondego mwaluongo ni wetlands, kuondego ma pi wuoke machalo kaka Sianya Chiagi, ere kaka wanyalo ritogi mondo mi jowa oyud pi maler e sama gidwaro maonge ng'ikruok moro amora. Achiel kuom achiedh nade ma bende koro miyo oganda mathoth ok yud pi maler en koso chenro makare kama pi taka nyalo luwo, kendo king'iyo wach mar pi odhi machiegni koda wach mar pi taka, nikech iyudo ka thoth kuonde ma thoth ute kata kembe onge koda chenro makare kama pi taka nyalo luwo. Mano nyiso ni samoro pi taka riwore kod pi maler, kendo en achiedh nade mosemono oganda mathoth mar yudo pi maler. Kaunti ma Homa Bay osetimo nang'o e chenro mar neno ni pi taka olosnegi kama ber mondo mi kik oriwre koda pi maler ma oganda tiyo godo? Aparo ni Homa Bay County osetimo maber nikech gin gi kanyono ma pi molil kata sewage dhiye te titimo negi treatment kata ithiedhogi kapok gidhiye nam. Koro iyudo ni drainage system oselos maber, ok awacho ni sani nitiere problem gi drainage. Koro kanyono ma pi luwo kadhi kama onego bed ni thiedhe nitiere, moko riwre gi manono ma konyo jopiny e yo mar tiyo godo kata modho. Koro iyudo ka nitiere at least ler moro, ok ni pi molil nyalo riwore gi pi maler ma keth kata kel tuoche mikelo gi pi molil kata gi pi ma ok othiedhi. Koro chenro no nitiere, kendo kama itime treatment mag waste go bende nitiere kendo tiyo maber. Koro pi ok dhi kata nam, pigno manyalo kelo midhiero. Erokamano nya Eric Omolo. Nenore ni kaunti ma Homa Bay dhi maber ahinya e weche mag yudo pi makare kendo loso kuonde mag pi taka luwo. Bende kaluwore koda lek mar higa mar 2030 en ni oganda duto onego oyud pi maler. Bende iparo ni Homa Bay dhi chopo kanyo kochopo higano? To en ang'o ma bende kata paro makare mutiyo godo ma jomoko nyalo sumo kuomu mar mondo mi counties mamoko bende dhi maber e weche mag yudo pi maler? Erokamano. Aparo ni mondo mi dongruok kata mondo mi midhiero mar koso pi nitieki, gima ne county government mar Homa Bay okwongo timo ni ne wabiro gi chik mar rito kor lwasi. Chik ni ema yudo ni onge dona kata partnership moro amora minyalo timo makel kata mwandu ne county ka ionge chik. Kendo chik ni chiwo thuolo mondo idara te mag county oket yorego mag thiro midhiero mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Koro kama timore tiyudo ni chik ni ema dhi attract donor funding, nikech koro nitiere structure minyalo kele pesa n'oganda. To ka pesa ni obiro, achiel kuom midhiero manyalo wacho ni climate change kelo kata lokruok mar kor lwasi en ni okelo gimoro ni global warming. Iyudo ka wan gi ndalo moko ma horo ng'eny, kaso ndalo moko bende pi ng'eny ma pi muomo kata ni nam ma riemb ji oko. Koro ka chik oselosi tiyudo ni nitiere already a system ma dhi nyime ma ka gik machal kamago okwombo jowa to inyalo deal kodgi kendo inyalo tiekgi e yono madwarore kapok gi inyo jowa kata kapok gikelo tuoche maricho. Nikech chik mar Kenya article 33, mano chik mar Kenya 2010, wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar yudo pi maler kendo pi moromo kendo pi maonge gi midhiero moro amora, pi ma quality mare ber. Koro chik ni kaparo kaka county oseallocate pesa moromo, kendo tudruok kata riwruok gi jogo makelo mwandu osekelo at least koro wan gi hope, wan gi geno ni igni moko matin mabiro ka wadhi bedo ni serve county marwa ma ji mang'eny koro ok nyal wuotho kata kilomita 7 kaka kuonde moko ji wuothe, nikech plan nitiere mondo mi wa reduce kata water piny ni mondo mi ng'ato yud pi ok onego bed ni wuotho makalo mita 200. Koro chenro ni kodhi nyime kaka county government opange, to kiny kata mbele ka jowa ok dhi bedo gi koso mar pi ni e kor gwenge kata kuondego ma gintiere. Erokamano ahinya Eric. Mana wachni mogik nikech sa osema wang'wa kae. Erokamano ahinya. Gima temo wacho ne jowa ni kopo ni oselos ne jowa pi ok ng'at moloso cha ema nyalo ritoni. Aparo ni ward mara wasekunyo pige 3, to
to en jukumu mar japiny ni pi kosekelni ok en mar jatelo, ok en mar sirikal, en marwa. Koro wan ema okawo initiative no kaka jopiny mondo mi warit pigcha. Iyudo ka pi nyalo kethore ma gimoro matinde mokethore to dwaro pesa ma bende tin to koro ok onyal tiyo. Koro kwa bedo gi komiti kendo warito pige momiwagi to ji ok bi koso pi kendo pige wagi biro konyowa kuom ndalo mathoth. Ero kamana inya Eri Komolo mano jakom mar komiti mar pie county ma Homa Bay mabende ne olimo waka mon wono watwagi ka piny ngima hingo odiochieng' mar piny Ramogi gi kanyo wadoni mondo mi wakaw yweyo machuok waduogo kod weche manyien. Kik idhi mabor. Nilianza kucheza Shabik 3 weeks ago. Tu naonanga kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Nilingangana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes naambia naisa nitumie 50 bob. Anaweza nizania mimi nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob. Ananitumia nacheza hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Na sikupata. So unajua huo unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Chenro mami thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira yeteka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji. Wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Jong'e man jo Kenya jong'wech. Batino ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ken popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentally teachability. It calls for more character than just being a legend. Pau tuke kama tuke osiko ngeso ka ngeso saboro odiochieng'. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe odiochieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo. Tinyalo bedo gi wach adi? Achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore e alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro mbajo ma twak mar rameny piny. Chick by
Machi ni kironya kwa Ramogi jalub jatan pindi gari gashago di chingma kawuono ya wayanga lai mar chino matiego jopuonjre mantiere gi lony sekta mopogore opogore mondo yudo bok mag lony magintiere godo chenro manyien ma piny owacho chako jiwo thuolo mag tije. Jopuonjre moyo 9 mosebedo ka yudo tiegruok nosidhi kondo e nyasi mane obagi e kar romo mar KICC Nairobi. Sharon Ongao nigi mathoth. En nyasi manoyoyo jodito mantiere bad migepe mopogore opogore mag piny owacho. Jopuonjre mohew 9 mosebedo ka yudo tiegruok mopogore opogore e kuonde tiegruok ne osidh kondo. Jalub jatend piny Rigathi Gachagua mane nwendo modhiale nyasi no opuoyo jopuonjre mosebedo ka yudo tiegruok e lony maggi mondo yudo boke. Indeed, today, hard-working, dedicated, focused and qualified Kenyans who could never have bagged a certificate will walk home with the promise of a job and a bright future for themselves and their families. In these certificates, we are giving them the key and empowering them access to unlimited opportunities in the formal sector, locally and internationally. Gachagua wacho ni sekta mar jua kali oting'o ganda mathoth manigi lony kendo donjo magegi e tije mindike ji ok osebedo mayot kalure gi onge mar oboke mayango lony magi. Out of the 19.1 million people in the labor force in our country, about 16 million work in the informal sector, which includes self-employment and casual labor. Despite their skills and expertise, the wills to facilitate transition from the dual carry to the formal sector of the economy has been missing. We have now seen that gap. The Ruto administration has done so because under the bottom-up transformation agenda better, we have given priority to job creation for the millions of unemployed Kenyans working in the dual carry sector. Dwaro mar tiego jopuonjre mantiere gi lony mopogore opogore mondo yudo boke. Jalub jatend piny wacho ni biro golo akwede mar ndiko oganda e tije. With the launch of the recognition of prior learning today, we have removed the barriers and opened the gate for consideration of knowledge, skills and expertise in employment. Henceforth, our skilled artisans will no longer use folders with pictures of their hard work to prove knowledge and skills. Ma en achiel kuom lokruoge ma aput manochuogi kod jatend piny ne oketo mar kelo dongruok e sekta mar somo. This is a game changer as established by the Presidential Working Party on educational reforms, which submitted its report to the President in June last year. These education sector reforms have defined the intentions Session paper number 1 of 2019 on reforming education, training and research. Gachagua okwayo kembe mandiko oganda e tich mondo ndik rowere gi masani nitiere kod tiegruok moromo ko jomigawo mar tije mondo din wengegi ne dwaro mamoko e kinde ma gimanyone oganda tich e pinje maoko. Public Service Commission and no employers, we must now align recognition of prior learning into our employment structure. Yes, Mwadime, some people came to see me today wanasema at the house girls wanaenda ngambo mmesema tunakuya form 4. Mwacha na hiyo maneno. Stop that thing. All these girls who brought up our children, hakuna alikuwa na makaratasi. And they brought them up nicely. Si ndio? Sharon Ongao, RamogiTV, Nairobi. Jatend migawo mochung' ne tije oganda Moses Kuria wacho ni NYS diriwore kod kuonde tiegruok mag tije lwedo kata TVET e kaunti ma Nyamira mar chwalo kuonde tiegruok mag NYS e gwenge mopogore e pacho ka. Koloso Nyamira kolimo skunde mag TVET ma Kibuoge, Nyegesa, Misambi kod Mongori magena ng'wen kuom kuonde tiegruok 36 mabiro yudo kony kalore kod chenro no. Kuria wacho ni sirikal osedo chenro makamano keto kuonde tiegruok NYS machiegni gi jopiny. Kata kamano olero ni joma dwaro yudo somo makamano nyaka bedi gi passport kapo gitieko somgi mondo okonygi e dhi pinje maoko ka tije yudore. Gavana ma Nyamira Amos Nyaribo kod jaod bura Ramogi rango ma ugwe Steve Mogaka orwako chenro no ka gisiro ni biro konyo weche somo e skunde mag funde masani medo nere pachoka. Inaitwa Nyegesa VTC, Vocational Training Center. Lakini tukiweka MOU na huyu gavana rafiki yangu, itakuwa inaitwa Nyegesa NYS VTC mashinani.
hawa vijana hakutakuwa na tofauti yao na wale ambao wamesomea NOS huko kwingine. Vijana wetu ambao wanatoka kwa training huko Gilgil, Naivasha, wanapitia pale Kalbo, hapa Kisii, kule hata, halafu wanaenda Tibet kama ile iko hapa West Mugirango. Sasa hawataenda West hiyo Tibet peke yake. Nitaequip hii bahari na ile equipment unapata kwa NOS ndio utapata hapa. Rawera moro ma jaigna par kod abirio dinne tisendo bila makabarnet kitude gi kwalo nyathi ma jaigna ariyo e gwenge ma Nakuru. Min nyathino Caroline Kipnagei wacho ne nyathine nolal ndalo ariyo mokalo kane weyo nyakono karito nyathine kinde mane odhi e tich. Kata kamano koduogo ot ne ok oyudogi. Mae nomiyo obila ochako manyo achijno moyang kaka Marion Chepsegon kendo lunda ache nyaka Eldoret ka gikone nomake Kabarnet. Kata kamano kaluwore kod County Commissioner ma Baringo Julius Kiragu, achijno wacho ni ne ondhiye kod joma pok oyangi kendo jwang'e Baringo. Niliwacha saa 3 kwa nyumba, nilimazoea kuacha on Wednesday. Nikawacha nikaondoka. Around kitu saa 11 ndio tunapigiwa na ulizo kama najua kwenye walienda. Njoo kuchukua mtoto mwingine kutoka shule. So ile kumpigia simu ako anachukua. Vile tulikuja nyumbani tunamuuliza hiyo masaa tu around 5-6. Tunaulizia majirani ambao walitoka. Waliweza kuona msichana ambaye ni miaka 17 akiwa na mtoto na wakashuku kwa wakadoubt kwamba huyu mtoto ni wake, ndio wakaweza kutupea information. Nimesama roche magwala ni dual mar rural electrification and renewable energy corporation kata REREC kolando chenro mar medo tudo jodak mawuok imbo mar Kenya kod stima. REREC ng'iyo matudo kastembe manyien mar 2014 e dweche 4 mabiro. Counties midhi time chenro ni oting'o Bungoma, Busia, Kakamega, Kisumu, Siaya kaachiel kod Vihiga. REREC omedo ni mae gitimo ka gitudore kod piny owacho ma counties go e siro chenro makamano. Serikali imeweka 1.2 billion shillings, zaidi ya 1.2 billion shillings ya kufanya projects kama hizi across the 7 regions. And katika hizi regions, katika hizi counties tunafanya projects 245 projects, na tutakuwa tuna connect customers 15,000. Kuchimba foundation ya kuchimba maposti. Tukasema hii itapata mimi kama nimekufa ama nitapata moto wakati gani? Leo hii nimefurahi sana kama ndege kuona mwangazi umefika nyumbani. Matching fund ni mpango ambao REREC iko nayo. Ukiwa na kwa mfano una shilingi milioni 5, nasi tuwakuongezea milioni 5, yote inakuwa milioni 10, na ndipo inaweza kusaidia mipango ya REREC pale mashinani. Piny owacho osendiko medruok e chulo hola mar Hustler Fund kuom bilion 49 mosechiw. Jokenya oseduoko marom bilion 37. Karoko jatend migawo mar Saga Simon Cheluguyo wacho ni kata bed ni duoko omenda gi pod chopo atamalo 100, gionge kod luoro ni mathothgi iduoko. Noloso nyasi mar rwako jokenya riwruoge mag kungo mopuodhi koyango ni jokenya marom milion 10 kungo oko mar Saga kod bengi kwan magidwa duoko chien. As of today, as of 22nd March 2024, the personal disbursement was at 49,646,160,000
903. On the repayment, so far, based on our terms and conditions, we have received back 37,651,195,451. That is about 71% repayment rate. The opt-in customers, people who have joined in this Hustler Fund, are 22 million Kenyans, 788,294. That is almost 50% of Kenyans. Kadhawadna mchumbia ni pinyo wache bomiga umaro hala koro yango ni apaya madongo kundu matudo county ma Mombasa kod Kwale biro chako ticha yanga dwe marabichi gane. Kanolo subang Ramogi jogo manie sekta maro hala e wath ma Mombasa jagoro mugirore miga umaro hala Abubakar Hassan koni chenro margero karo hala midendo ni special economic zone bende ugik chakore maen bang pinyo wacho tie konono wach jo mibadhi mikoni ne odonjo kendo chako yako lope mania lora no mondo miyo chulgi kod pinyo wacho. Romono ne bende oyuore gi jatatije wath ma Mombasa William Ruto. There has been a delay because of the PAPS issue, because the list had been queried, but there was a multi-agency team which was formed to look into the issue, and the multi-agency team has resolved that the list is now okay. And as I have said, in the next 1 or 2 months, that PAP issue will be no more, and the investors will be screened to set up in the special economic zone. Upande wa Mombasa Special Economic Zone, KPA ni operator, na tuna invite investors wakuje, na vile pia amesema kuna investors tayari wako wamekuja, Taifa Kazi tayari yashaanza kazi, na vile tumesema list kazi la maanza kufanya ni about 20%. Na wale investors wengine pia na tumepokea applications nyingi sana kutoka investors wengi, na tunatumai hii process ikimalizika then kazi itaanza kwa haraka sana. Tindo etikoma yana bango tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimebwana eno bwengenjo mana. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are